piny kendo nyakor Magajwang. Jofwambo e counties mopogore opogore pacho ka nowuok oko mar dhialo odiochieng' jiwo ratich jofwambo e piny mangima. Igolo ote ne bede migepe mag sirikal mochung'ne arita mondo mi one ni ratiro mar jofwambo riti e kinde mag dhi nyime gi tijegi. Kaka hali abich lero kwa e kaunti ma Homabay, jofwambo bende otiyo gi odiochieng'ne mar chwalo sir ne oganda e kido mopogore opogore. Ne odiochieng' ma jofwambo e piny Kenya riwre kod jowetegi e piny mangima mar dhialo odiochieng' jiwo ratiro mag jofwambo kod bende go turubini okenge ma jofwambo osegoyo tijegi kod nono moko kuom midhiero ma jofwambo osebedo ka kale tijegi e kaunti ma Homabay. Jofwambo e bwo riwruok margi ma ong'ere kaka Homabay County Press Club ka otele kod jakomgi James Omoro ne otiyo kod thuolo ma kamano mar kwayo telo mar arita kwe e kaunti mondo oket arita mowinjore ne jofwamb weche ahinya to e kinde ma piny Kenya ochomo yiero mibago higa manyien. Seche mag yiero gi seche mag campaign nitiere cases mang'eny mag violence kata mag koko kata mag monj matimore ne jofwambo. Koro magi wadwa kwayo sirikal ni mondo omi jofwambo lwase makare mar tiyo tijgi sama koro wadhi e yiero ni mondo mi jafwambo mora mora kik wawinj no monji kamora mora ni notimo tije. To bende na kwa jok ma own media houses gi bende gi chuny mar dhano. Ma ka ng'ato tiyoni adier onego itim ang'o? Onego ichule kendo ichule maber. Sources moko ma ka itimo habari moro to gineno ni in either iegemea ng'ato kata itimo habari no with a target ni idwok rang'iny mare kata mbi mare piny. Koro ibiro yudo ka kinde mathoth gioro rawere mokodi mondo mi ogoyi mondo mi atarisha ngimani. Tere jok moko makidhi cover kaka jafwambo manyako to gijari gifil ni okidhi timo tijino maber kaka jafwambo madichuo dino timo. To e kaunti ma Kisumu jofwambo weche ka otelegi kod jakomgi Rashid Yaudia ne otiyo gi thuolo ma kamano mar dhi golo remo e osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga e neno ni osiptandno obedo koremo moromo ka giwacho ni jofwamb weche gin achiel kuom jogo eko machopo mapiyo kar masira kendo mano ne gitimo mar reso ngima. And what we decided to do, one, we planted trees in the morning. And also we want to donate blood at the Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. And why we decided to do this was because on many occasions when tragedies happen or when accidents happen, we are among the first people to respond to be at the scene. Sechego bende jofwamb weche kaunti ma Migori e bwo jakomgi George Juma ne otiyo kod thuolo ma kamano mar limo kadak ma nyithind kiye ma ong'ere ne Good Samaritan manie sub county ma Suna East kama ne gichiwo negi chiemo mopogore kaka yoringo nyasi mar odiochieng' ratiro mag jofwambo. Waneno ni kar dak mar nyithindo mang'eny gi gin mago mabende nojwang' to yudo dak ka gin joma bende onge gi freedom mar samoro yudo chiemo, freedom mar bedo gi jonyuolgi, freedom mathoth. Mondo miwa lost story manyalo loko oganda, nyami oganda yud ratechgi, nyaka obed gi freedom. An otena maduong' dine ahinya jotelo mag arita kwe e kaunti ma Migori. Wasetemo ka watiyo kanyakla to kata kamano pod ok oromo. E kinde gi ma koro wachomo yiero maduong' mano endo 2027 campaigns chakore to kata kamano gi thuolo ni endi already jofwambo osepanic ok ma Migori kende. Jofwambo e kaunti ma Siaya kod mano ma Mombasa bende otiyo kod thuolo ma kamano mar pidho yiende kuonde mopogore kama komishon e kaunti ma Siaya ne osingo arita ne jofwambo e yo mowinjore. Mine is to assure you that yes, your security is assured. Yes, and we will support you, especially as we head towards the 2027 general elections. And as we are celebrating this World Press Freedom Day, yes, ours is to assure you that yes, you will be able to operate in an environment which is safe. Kaduol mochune ga tije fwambo ge kaya pachoka Media Council of Kenya to ne ojiwo ute fwambo mopogore pachoka mondo bed ka keto maino margi bero ngima jotijegi. Houses, for example, who have the bad behaviors of not remunerating their journalists on time or never, to relook at that, because press freedom goes beyond being attacked by politicians. It can be internal attacks, which we want to call them to order. Alia Beach, Ramogi TV.